Kwaloso kuom pesa midwano chok gi KRA. En pesa mang'eny to kata kamano wang'e ni KRA osebedo very efficient of late. Pesa gisebedo ka gimit targets gi apart from the last few years, but nan ke chingen ni pesa ginyalo chok the limit ma ji nyalo choko osuru. Get maybe sando jiwacho no mondo otim nango otim expansion of tax base. Okel ji mang'eny obed ni nyalo chulo osuru. Ke chingen osebedo ka timre ni wan ga ji matin ma chulo osuru. King'eyo kaka joma chulo pewa hii negina joma tin mane pero gin joma tin sana pod ma gin sama tin dano med pewa hii no. King'eyo joma timo business ohala mago bachulo corporation tax gin kambe matin. Koro obviously serikal temo gima giluongo ni tax base expansion gitemo kelo jomoko gimedi e gine ka. Ebe nyocha giketo gima giluongo ni turnover tax ni. Makati neno ka gigolo chon ni kete ni iloso omenda ma milion achiel e higa. Sando giduoke chien. Koro gitagar nyaka joma kao apar 500,000 per year. Naneno kana ging'uono ne jo ohala mayudo nyinyo matindo. Koro chak